ang'wen higa mar 2021 kamoro ma intiere wakin machiegni e nonro mar Oboke nyinga Chris Owino. An kod Oboke adik, Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Kuongo an kod Oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyimo Oboke mar Daily Nation en Raila in talks with Gideon Muhoho. Raila in talks with Gideon Muhoho. Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila kod jatend duon od bura mar KANU mano Gideon Moi kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta e kar jot mare makaren e bomani maduong' ma Nairobi. Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo twak malach kod jatend duon od bura mar KANU mano Gideon Moi kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta e kar jot mare makaren, kendo jolony mag siasa wacho ni mane en ranyisi ni mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga pod otegno, nikech mondo Muhoho Kenyatta meno owadgi ker Uhuru Kenyatta ma en osiepne kabisa mondo odhi orom kod Raila, mano nyiso ni ker Uhuru Kenyatta nyiso joganda mapacho kae ni pod otegno kendo osiebe kindi kod Raila pod otegno matimata. Mano e thor mar wach e nyim Oboke mar Daily Nation. Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo twak kod Baringo Senator mano Gideon Moi kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta kar jot mare makare ne bomani maduong' ma Nairobi. Mama jolony mag siasa ni koro wacho ni en ranyisi ni ker ne temo nyiso oganda ni osiep ma ikinde kod Raila pod otegno matimata, kendo dwaro mare en ni Raila uti kanyakla kod One Kenya Alliance moting'o Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Moses Wetangula motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo gidhi rakore kod kweth mar jalup ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. It Oboke mar adek lose wi miyo moro ma japiny Kenya ma iluongo ni Cynthia Mudhoni mane oro petition ma okwedo kod okang' mane piny Ingereza okao e twak e weche mamoko. It Oboke mar ang'wen ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otimo romo malach kod Senator ma Baringo mano Gideon Moi kendo jatend duon od bura mar KANU kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro e kar jot mare makare ne bomani maduong' ma Nairobi. Gino ma jolony mag siasa wacho ni ne en ranyisi ma ker Uhuru Kenyatta ne timo nyiso jo Kenya kaachiel kod jolony mag siasa ni mosruok e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga pod otegno. Maling'ling mwaseyudo ka jofwamb weche en ni twak makama ne oloso e weche mag loso riwruok maduong' mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, ka maling'ling bende mwayudo en ni ker dwaro ni ogai mar ODM Raila Odinga losa kod Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula kod jotelo mamoko e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro bende od bura maduong' mar Senate ne opuodho bil mar pok mar omenda mar 2021 2022, gino madhi nyiso ni counties mapacho kae dhi yudo omenda mathoth kipogo kod hiko mokalo. Kata kamano counties bende dhi yudo omenda matin, omenda miluongo ni equitable share ma gidhi yudo manok maromo bilion 40, mano dok piny e omenda mar equitable share. Kata kamano pok mar omenda ne counties to ne oidho malo, nikech e hiko mokalo counties ne yudo omenda maromo bilion 313, kata kamano e hiko mabiro counties dhi yudo omenda maromo bilion 370. It Oboke mar auchiel en jotend od lamo mar Islam e pacho kae sani koro kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo olok chike mag curfew makumo oganda wuotho oko kata wuok oko kochako saa 2 motieno nyaka saa 10 makogwen. Jotend od lamo mar Islam ma pacho kae sani koro kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo lok pache kendo tim lokruok e chike mag curfew, mago chike makumo oganda wuok oko kata wuotho
tok sa achiel otieno nyaka sa 10 makogwen. Ito oboke mar 8 loso ewi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae, kama odiochieng' manyoro ngire Patricia Mbote ne okete mbero maliet e kinde mane ochopo e nyim duol mar Judicial Service Commission. Odiochieng' manyoro ngire Patricia Kamweri Mbote ne ochopo e nyim duol mar Judicial Service Commission. Ito oboke no bende loso ewi ker mar Court of Appeal mano Judge William Ouko mano ker mar Court of Appeal, ma bende en achiel kuom jogo molap dhogi ndong' ne bedo jayal buche maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar 10, piny owacho mar Kenya nikod geno ni kochopo dwe mar 6 gidhi bedo ni gisemiyo oganda ma pacho kae chanjo mar tuo mar COVID-19 oganda maromo milion 26. Migawo mar thieth nikod geno ni kochopo dwe mar 6 higani to oganda maromo milion 26 ma pacho kae dhi yudo osemi chanjo mar COVID-19. Migawo mar thieth nikod geno mar miyo oganda maromo milion 26 ma pacho kae chanjo mar COVID-19 kochopo dwe mar 6 higani. Weche maoko counties, weche moko e pinje maoko kaachiel kod weche mag ohala be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke mag UEFA Champions League ka otieno manyoro Bayern Munich ne orodho PSG gol 1-0 kata kamano ne odirgi oko ewi chik mar away goal. Chelsea bende ne ochwad gol 1-0 kod FC Porto, kata kamano FC Porto bende ne odir oko kaluwore kod chikego mag away goal rule. Mano nyiso ni PSG kaachiel kod Chelsea osechopo e semi-finals mag UEFA Champions League. Otieno ma kawuono Borussia Dortmund dhi rakore kod Manchester City, bang'e Real Madrid dhi rakore kod Liverpool e quarter finals mag UEFA Champions League tielo mar 2. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thoro mar wache nyim oboke mar The Standard en ni Uhuru Raila new flurry of meetings. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni sani koro osebedo katimo romo mopogore opogore e pacho kae. Chieng' ngeso ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod ker Uhuru Kenyatta e romo mane okawo seche 6. Bang' odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod Gideon Moi kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta, kendo ne gitwak ewi weche timo riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Odiochieng' mar ngeso ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod ker Uhuru Kenyatta kuom seche 6. Raila ne otimo romo kod Gideon Moi kaachiel kod Muhoho Kenyatta mano owadgi ker Uhuru Kenyatta, kendo ne gitwak e weche mag loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4, jotend ute lamo mar Islam kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo olok chike mag curfew kaachiel kod jiwo oganda ma pacho kae mondo dak kod kwe kod hera e kindgi, to moloyo e kindegi mag nyasi mag Ramadhan. Jo-Islam kwayo oganda ma pacho kae mondo dak gi kwe kod hera e kindgi, to moloyo e kindegi mag nyasi mag Ramadhan mane ochakore ayanga odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 5, odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo twak kod Muhoho Kenyatta kaachiel kod Gideon Moi ewi wach mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6, duol mar International Monetary Fund oyiero migepe 51 ma piny owacho nego bed ni tere omenda mar Eurobond. Migawo mar duol mar International Monetary Fund IMF onyiso piny owacho migepe 51 monego bed ni otere omenda mar Eurobond magidhi kawo e okang' mar 2. Migawo ma idwaro ni Eurobond otiye gin migawo mar limbe mano wildlife e pacho kae, migawo mar thieth, migawo mar loso wang' apeyni kaachiel kod migawo mar pur, migawo mar somo kaachiel kod migawo mar arita kwe. Mago migepe ma duol mar IMF dwaro ni piny owacho oterie omenda mar Eurobond. Ito oboke mar 8 lose wi chenro mar
gero dam mar Itare mose moko pacho kae kuom thuolo malach. Ito Oboke mar 10 odiochieng' manyoro ngire Patricia Mbote ne ochopo nyim duol mar Judicial Service Commission. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag UEFA Champions League maselero ni e oboke mokwongo. Oboke mogik adhi pion ke director mar Angisa ne Samare studio oserumo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wache oboke mar The Star en ni why Kenyatta needs Raila in 2022 why Kenyatta needs Raila in 2022 poll plan. Seche ma director mar nyisi ni saoni angtagi misomo bende nyalo tami seche moko. Why Kenyatta needs Raila in 2022 poll plan. Gimomiyo Ker Uhuru Kenyatta dwaro Raila moloyo to yiero maduong' mabiro. Gino momiyo Ker Uhuru Kenyatta dwaro Raila moloyo ng'ata motelo ne yiero maduong' mabiro bang' ka Ker Uhuru Kenyatta ne ooro wadgi miluongo ni Muhoho Kenyatta kaachiel kod Gideon Moi mondo odhi otim twak kod ogai mar ODM Raila Odinga. Thor oboke mar The Star be nitie picha mar miyo moro miluongo ni Beatrice Makoha ma jahigni 68 mane nitie kaka ne gimoro okuote wi face mare. Kata kamano oboke mar The Star ne okwayo oganda mondo ogol omenda mar konye mondo timne bero. Koro sani oganda ne ogolo omenda kendo nosetimne bero e pacho kae kar od thieth Moi Teaching and Referral Hospital mano e boma ma Eldoret. Kendo sani koro kinyiewo oboke mar The Star inyalo neno mama miluongo ni Beatrice Makoha mane nitie gima ne okuote face mare. Kata kamano bang' timone bero sani koro onyalo winjo maber kendo waduoko erokamano ne oboke mar The Star kuom konyo miyo miluongo ni Beatrice Makoha. Mano e gima media is all about. Ok en mana entertaining kod educating but konyo jopiny bende. Congratulations to The Star newspaper. Kudos. Ito oboke mar 3, ito oboke mar 2. Ito oboke mar 2 lose wi romo mane ogai mar ODM Raila Odinga otimo odiochieng' manyoro kod Muhoho Kenyatta kaachiel kod Gideon Moi. Ito oboke mar 6 loso ewi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae kama odiochieng' manyoro Patricia Mbote ne ochopo e nyim duol mar Judicial Service Commission. Ito oboke mar 7 jood bura mawuok e Kenya madiere dwaro ni jalup Ker William Ruto ogwel Mwangi Kiunjuri ka jalup Ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke no bende jood bura sani oluongo jatend migawo mar omenda Laktar Ukur Yatani mondo odhi olergi ewi hola mar IMF. Jood bura ma pacho kae sani koro ogwelo jatend migawo mar omenda Dr. Ukur Yatani mondo ochop e nyim od bura kendo olernegi gino momiyo piny owacho dwa kawo hola mar omenda maromo bilion 255 kowuok e duol mar IMF. Ito oboke sewi Moses Kuria mane otere nyim doho kendo goye fine mar omenda maromo bilion omenda maromo 75,000. Moses Kuria ne ochwala nyim doho kendo ne ochwade fine mar omenda maromo 75,000 kuom ketho chike mag curfew. Nyakwaramogi ne alidha moko kuom thuond weche e oboke mago makawuono. Neno kotera piyo kod director mara Josephat Wuod Nyakach. Koro karuoth oriti kendo rita twarom kendo odiochieng' makinyi. Bed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.